UC mondo were gi siasa mapachoka. Adwa wachoni kama. Ko were gi siasa to en ni ini wuon kata japiny machielo bro wacho ni koro owere godo. Baba nonyuol ja siasa kendo en ja siasa. To samoro mobro nena ni koro piny dwa wang' ni en kamoro moneno ni ni ka koro ok bi konyore. En gama flexible bro wacho ni jopiny jogagi ok nyal hinyore nikech aonge. En onyalo wuok awuoka nikech jomoko be paro ni koro kok oyudo gino what next, ni koro odhi yudo gino mano e kama wakete, ok odhi yudo nok wadonje. But siasa wabro kawo direction from diehards ma wang'eyo moketo ni magi joko momiyowa gima jogo wacho no mane pache, nikech ok onyal wuok no wuok gi jo odhi wuoyo through jogi. Erokamano. Maybe ok obi wuok open but through jogi em wabro yude wechege ma wabro kawo ka jogi owuoyo kodwa to wang'eyo ni ma endi e direction madhi. Erokamano Pamela. Yes, ok ni koro no wacho no weyo siasa ngama weyo ga onge. Aya, wacho ne gima warito winji kata rito ne Tom Nduku ochal nade wuok Odinga siasa mapachoka ka sirkal medo gone piny mondo mi oyud elemo mar jakom UC.